Jatan migao mochung'ne jotije piny owacho Moses Kuria oyango ni maino e tije mag piny owacho bibed ka ichiwo ne jopiny mabiro bedo ka tiegruok e bwo bad migao mar NYS. Koloso bang' limachiel kuom kuonde tiegruok mag TVCS mantiere kaunti ma Nyandarua. Kuria wacho ni piny owacho gi sani manyo thuolo mag tije ne rawere pacho kaachiel gi pinje maoko e geno maduoko chien nok mag tije kind rawere. Kata kamano Kuria medo ni gi sani piny owacho manyo yore mag neno ni rawere mathoth oriwe tije mopogore opogore moriwo gedo mag udi mane onge ogonyore. Yaro piny ma pacho kae kaachiel kod dongruoge mopogore opogore sirikande mag kor gwenge. Kwa muda mrefu serikali ilikuwa ikiangalia pale juu, university, pesa yote inapelekwa university, pesa yote inapelekwa hiyo makoleji ya huko. Watu hapa chini walisahaulika, na ndio tukasema na rais tutafute mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wananufaika na hiyo masomo, tukiungana na serikali zetu za kaunti, tunaweza kupatiana mafunzo kwa watoto milioni 2 katika hii taifa letu la Kenya. Mimi mwito wangu ingekuwa ningekusihi wewe kama kijana uko hapo, polytechnic ziko yako. So mimi ningekwambia ujitume, kama ni kuingia uingie. Hatuendi sana, hatukai sana, just for 1-2 years. These courses are very marketable because with the current market we do import the clothes, the internal, the countrywide. Kila mtu lazima atavalia the garment, being the rich or the low class. So the course is very marketable. We find that the choirs, they have to wear the uniforms, the